Tegwenge Manarok nyakwara mgajwang Commissioner ma County Manarok Isaac Masinde ojojo dak mantiere machiegni gi kuonde kano le mag bunge mondo kik dhaw gi lego e kinde mag monjo gine mar lego bende manyo mana chiemo gi pi kaluwore gi oro ma osekwako thoth counties ma pachoka. Masinde okwayo dak go mondo go lipot ne duol mochung' ne le mag bunge ka bende okwayo apisa mag duol no mondo kaw okang' mapiyo mar reso chal ma kamago. Sechego bende okwayo jopuonje madongo mondo kik riemb jopuonjre madhi timo penj maduong' kaluwore gi onge mar omenda mar somo mondo miyo omigi thuolo mar ikruok. Masinde bende okwayo jopiny ni kik nyiew mbolea ma nengone oyweyo kowuok kuom jogo ma ok gin godo gi adieri. Nimar achije ariyo sani ni e lwet obila tok kane oyudi gi gunde 160 mar mbolea kido mar DAP. Nataka niulize wananchi wasiue wanyama. They should live with those animals because we need those animals because of tourism. Narok being a county that it depends largely on the tourism. Na pia tumeongea na KWS to make sure that they control those wild animals, wasiharibu vyakula kwa mashamba ya watu, mahali ambapo pato kuna chakula kidogo. Na pia tumepata 2 water pussers in the county ambaye inasaidia kupeleka maji kwa mashule na zile sehemu ambazo zimekosa maji.